Nyakwara Mugiajwang' ageno ni odiochieng' mari obedo makare. Erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi eneno weche manyien mag ang'ich welo mwaiko ni midhiambo makawuono ma chieng' ngeso tarik en 19 dwe mar abich higa mar 2025. Kamoro amora ma intiere Nyakwara Mugiajwang' waiko ni weche mathoth mago moriwo kaka duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC nyaka sani koro giwacho ni giseyudo kwayo mano kowuok kuom jokenya mopogore opogore makoro dwaro ni jood bura moko ang'wen mar mondo mi koro golgi oko e lemo mar kaka jood bura e pacho kae kaachiel kod chenro mopogore opogore ma bende koro giseketo penya mano motelo ne yiero madundo ma gibro bedo ka gibago e kor gwenge mopogore opogore ma pacho kae. Nyakwara Mugiajwang' mago kaachiel kod mamoko mathoth waiko ni midhiambo makawuono kendo bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 236000. Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_ machiegni kendo magi e thuond weche ma wamiyo pek. We will receive those petitions, we will examine them, and then we will, of course, respond to them accordingly. Duol mar IEBC oyango ni giseyudo kwayo mar dwaro ni othich oko jood bura ang'wen e pacho ka. The first phase of the new CBA will be effective from 1st July 2025 at a cost of 8.4 billion. Wale walimu ambao walikuwa wa chini sana ndio wamepata nyongeza ya asilimia 29. Jopuonj nigi mor tok riwruoge mochung'negi keto kokgi ogirimiti gi duol mar TAC mar medo gi osara. Ng'ato achiel nyalo dhi e klinik to jomoko dong'. Koro imiyo jogo ng'ato achiel modhino imiyo yedhe ji 10. Jomoko be ne nitiere mane nigi luoro mar dhi riede bel. Luoro e kind jogo ma odak kod kute mag ayaki pod imiyo moko kuomgi ok muony yath, gino mamiyo landruok mar tuoni medore. Ma to kawuondi kionge 30,000 madhi kod abich en mbele kacha kionge go to kirwake. Wakelo ni sigana mar Sami Wamuri Sape modago ngima manengone ni malo kata odoko ni jomoko to kawe kaka nyadhi ma oledhi ni e iye. Nyakwara Mugiajwang' mago kaachiel kod mamoko mathoth e yor adimba machiegni. Nyinga Joyce Oduor, antiere kae kod jaloko marwa Elizabeth Otieno. Duol mochung'ne yiero kod kiewe pacho ka IEBC oyango ni giseyudo kwayo mar dwaro ni othich oko jood bura ang'wen pacho ka. Magi ne giwacho e romo mane gibago Mombasa, kuma bende ne gilero ni sani gidhi nyime kod timo ikruok mar yiero madundo mag jotelo 23 moting'o senators, jood bura kaachiel kod MCAs. Jafambo marwa Joja Oko giler mathoth kowuok Mombasa. Bang' chamo muma kendo donjo e apisa yanga, commissioners mag duol mochung'ne yiero e pacho ka IEBC osebedo e kaunti ma Mombasa e thuolo mar juma achiel ka gitwak ewi kaka gibiro tayo chenro mekgi. Are we good to go? E twak margi gi jofwamb weche, duolno motelne kod jakom Erastus Ethakon ne oyango ni nyaka sani giseyudo kwayo mopogore mag dwaro ni othich oko jood bura ang'wen kaluwore gi nyawo ma jopiny neno ka gin godo e telo. We have around 4. But we've also had a lot of inquiry. You can see what's going on online. Kenyans are actively discussing this subject of recall. So we currently have roughly 4. We will look at them once we go back to the office. So going forward, of course, it's the right of every Kenyan to exercise that right of recall under the Constitution. And as IEBC, we will be there to do that which we can or which the law allows us. We will receive those petitions, we will examine them, and then we will, of course, respond to them accordingly. Deko mar duol no yango kiewo e pacho ka kaka chik dwaro kapok otim yiero ne okoni en achiel kuom gigo magirango matut kasani koro girito duoko mar kwayo manyocha gichwalo e doho ma Supreme mondo mi ong'adnegi rieko. Chenro mar rango kendo nono kiewono ne onego tim kapok ochopo tarik 6 dwe mar adek higa mokalo, to kata kamano mano ne orem timore ni mar piny owacho ne pok ochuogo duol manyien mar IEBC. We requested that we be given advice on whether the commission could proceed to conduct
the boundaries delimitation despite the lapse of the constitutional timelines. We also sought advice on whether the lapse timelines could be extended, if yes or no. So this matter was filed at the Supreme Court, and we are waiting for the Supreme Court to determine and to give us the legal advisory in this particular matter. Ikruok kata kamano koni dhi nyime mar tayo chenro mag yiero madundo mar dino fuok mane odong' nono bang' doho wito kuchande yiero mago moko kuom jotelo mago mane owal e tend migepe kaachiel kod mago mane owito ngimagi. We have one Senate position, I think in Baringo. We have 6 vacant seats for National Assembly, members of Parliament. And we have 16 for members of county assemblies, MCS. So in total, we are looking at 23 by-elections in the next coming days, weeks and months. Duol no bende osingone jo Kenya ni gibiro tiyo kanyakla maonge pogruok, omiyo gikwayo jo Kenya duto mondo mi omigi sir makende mar neno ni gitawo chenro mag yiero maduong' mabiro e yor kwe kod ratiro. Kumekuwa na migawanyiko hapa na pale, makamishina wengine wanajiuzulu at that critical moment wakati wanahitajika wawe pamoja. Tumeona hayo mambo, lakini ningependa kuhakikishia Wakenya ya kwamba hii commission tumejadiliana sisi katika mkutano wetu wa kwanza, tumekubaliana tutakuwa pamoja tukitekeleza jukumu letu kulingana na katiba na sheria za nchi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Josiasa auchiel ma olap dhogindong' ne kom od bura ma Kasipul kod otiko mar duond bura mar ODM owuok oko kendo lando kwe e kinde campaigns kod yiero madundo ka gitwa kod jofwamb weche e bore Nairobi bang' romo. Josiasa go onyiso tend duond bura mar ODM mondo mi jokanyo mag ODM e kar chung' od bura ma Kasipul thuolo mar yiero jatelo magidwaro mondo odhi oting' bendera mar ODM. Josiasa go ma oting'o Philip Aroko, Ratenga Kotiende e kind jochung' mamoko okwedo chenro mar ODM temo mako lwet achiel kuomgi kata direct nomination ka giwacho ni ODM nyaka we ting' makamano ne jodak ma Kasipul. We were together. Party mar ODM ni we are all members and party ni osewuok kuma bor. Raila Amolo Odinga osemako party ni motegno ma ok wanyal weyo mondo opusre e yo mok dhi konyo party. Koro penjo mi penjo no wadwaro ni mondo party oriw nyithinde together mondo miwa direction manyalo konyowa mondo wa build party for now and for future. Maka ibro wene joma tindo party kaka Raila Amolo Odinga osebedo kawacho tiweyo party ka party and vibrant. To ne wabedo piny kaka jok madhi chung' gi tiket mar ODM ni mondo wabed gi kanyakla mar winjruok ni wadwaro kwe e constituency wa. To wadwa ni mondo jo party te oduoka kamoro achiel ma e sama waseriwore kaka jok madhi chung' mondo wakel ji kanyakla kae to wang'i ni wadhi e yiero nang'o. Ok wadewo ng'ama dhi ting'o bandera mar party. Nitie joma niang' e chama ka ma bende osekedo ne chama mar ODM mung'i ma jopiny bende ong'eyo. Wakwayo ni migi thuolo mondo migi tine chama kogik e yiero to mi ng'ato ka ng'ato thuolo makare mondo mi ng'atno ma jopiny chieng' moro noyier otine jopiny. Bang' rito kuom thuolo mar higni 2 gikone to oganda jo Kenya ne oyudo commissioners manyien mag duol mochung' ne yiero IEBC. Odheru mar IEBC kata kamano opong' kod weche mapek manyaka girakre go aching' kaka yo mar yango ne jopiny ni giromre kod ting' mar miyo jo Kenya yiero mar ratiro e higa mar 2027. Jafambo marwa mar siasa Chris Owino menyonwa usigo mapek mochomo IEBC. Ote maduong' mar ogai mar doho Martha Koome ne commissioners manyien mag IEBC e kinde nyasi margi mar chamo muma ne en duoko yie mar oganda jo Kenya kuom IEBC. Mae en wich bar maduong' mosebedo karamo wi jokombe duto mag IEBC
chakre tend mosenindo Samuel Kivuitu, Isaac Hassan nyaka mosenindo Wafula Chebukati. Jopiny kod josiasa osebedo gi to ewi piny Kenya bago yiero maduong' e yo man thuolo kendo ma ohuyanga. Ma bende e osigo mapek mochomo kweth mar Erastus Ethekon duoko yie mar jo Kenya kuom IEBC. Koro kik wabed gi barruok gima notimore Cherera miluongo Cherera 4. Iro ji ang'wen ongore konchiel, ji adek ni koni. Mano e gima IEBC nyaka ne ni kik chak timre kendo. Kik chak timre kendo nikech kotimre kama to iboyudo ni koro adiera mar ombulu onge. Nyaka gin ka commission giriwre gi bond. Ano mi amor ni gidhi training kendo gidhi opportunity ma bond ka commission. To gi bond ka commissioners kendo gi bond kaka gi secretariat margi, technical staff margi. Nikech bonding no ema biro miyo gi understand ni to chik monego walu en chik mane. Kaluwore gi kalenda mar IEBC, ohinga mokwongo manyaka gikal en bago yiero madundo e kuonde chung' od bura 6, kaunti 1 kod wards 11 dwe mar 10 higani e yo madhi miyo jo Kenya geno ni ng'utgi oromo jok. Ute chung' od bura ma idhi bage yiero madundo dwe mar 10 higani gin Ugunja, Magarini, Banisa, Mbeere North, Malava kod kaunti ma Baringo. Nyaka giland ne jopiny ni wang'ni wadwa ni mondo watim kura ni moko kwal munyalo kwano kendo unyalo bedo gi faith yirwa. To mano nyalo mana timore ka gimbe giwuok oko. Magi time by election gi maonge ng'ur moro motimore. Yiero mar 2013, 2017 kod yiero maduong' mokalo, ng'ur ne owuok ewi jogo ombulu mane osetho mane ochier kendo luto ombulu e kinde yiero maduong'. Kaluwore gi riwruok mang'iyo weche mag yiero e pacho kae ILOG, yiero mar 2017 jogo ombulu maromo 1,143,530 ne orwako e rejista mar IEBC e yo ma ok oyangore. E kinde yiero mar 2017 jogo ombulu maromo 169,646 ne ondikore nyading'eny. Maduong' kabisa en luoko register. Luoko register, magi wabed gi register manyien maler makende. Mani gimata ka gidhi kacha to yudo nyingi kacha. Nikech ywak osebedo ni nitiere ombulu moko mane chal ka gima nomedi ndalo mane Uhuru ne en president kata ndalo machon. Mane gima dhi duoko jo Kenya dhi bedo gi faith, trust, confidence kuom IEBC. Ka gise register ji, it is important ni mondo gi clean register ni. Onge register ni kantie errors mondo errors go bed cleaned. Okay? Kanitie dead joma no osetho. Giti gi information mane ka births and deaths. Kech tinde almost everybody motho bedo registered. Mondo gidwarane ni joma mosetho to be gine register wani mondo gigol gi nyingi e register. Midhiero machielo ma IEBC manyien nyaka chomorego tir en lony manyasani ma piny Kenya osebedo ka tiyogo e bago yiero. E yiero maduong' mokalo, dwaro mar riwruok mar NASA mar yawo kuku maduong' mar kano ombulu mag 10 piny kata sava mar yango adiera ewi ombulu mag 10 piny ne ogore e lwanda. Kambi mar Smartmatic mane otelo ne yiero maduong' mokalo ne otamore yawo sava mag IEBC kagiwacho ni yawo sava makamago ne dhi rocho ratiro maggi. Mae ne okelo penjo mathoth ewi adiera mag lony manyasani ma piny Kenya osebedo ka tiyogo e weche mag yiero. Ere opportunity ma teknoloji no biro miyowa. Be onya miyowa chance ma yawo sava no. Koso sava kose gine tinyisowa ni joka pod nindo. Okay? Yeah. Nikech internet tok nindi. To ninyisowa ni chenjo moko ne nti France mane pod nindo. Kim's kit ma IEBC nigo nyalo timo gigo duto mwadwaro. Ochalo kompyuta. En mana ni jok ma tiyo gi IEBC gi jo siasa moko emok dwar ni mondo gigo duto ma Kim's kit nyalo timo otim. Nikech Kim's kit cha ka ne nyalo weye mondo tim tije kako timo e pinje maoko. En ni kigo kura achiel to ondiko nyaka Nairobi. Wach moro ni wadwa rito nyaka godhiambo gotieno kokidhi kwan gimoro kumoro ni mae gimomiyo kura iywak ni kwalo Kenya ka. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.
Osara mar jopuonj dhi medore kod maromo atamalo 29.5 ne jopuonj mayudo omenda matin mogik e ogirimiti manyien mar riwruog jopuonj kod duol mandiko jopuonj TSC ochwoyo kokgi. E winjruogno, jopuonj machamo siling 23,000 koro biro yudo siling 29,000 ka piny owacho to biro tiyo kod maromo bilion 33.8 e keto e tim winjruogni kuom thuolo mar higni 5. Judith Omondi kod mathoth. Bang' twak mane okawo odiochieng' mangima e kind riwruoge mag jopuonj kod duol mandiko jopuonj TSC, mahawo jopuonj 500,000 biro chako neno lokruok maber e osara maggi chakre dwe mar 7 nyaka e thuolo mar higni 4 mabiro. Kaluwore kod lai mar tich mag jopuonj, winjruogni biro medo jopuonj osara kod atamalo 29.5. To wawinjore ni jopuonj onego medi kaluwore gi asilimia 5 nyaka 29. Ni jopuonj mana osebedo kichulo maber gin gibiro yudo asilimia 29, asilimia 5, to mane chulo matin ahinya biro yudo asilimia 29. The first phase of the new CBA will be effective from 1st July 2025 at a cost of 8.4 billion in salaries and allowances, with more than 1.2 billion being employers' contribution to teachers' pension scheme and other statutory deductions. Ile awamu ya kwanza sawa itakuwa hiyo 8.4 billion, lakini awamu ya pili tumeweka kwenye masumuzo iweze kuongezwa kidogo ili hizi awamu ziweze kuisha haraka. Winjruok manyien japuonj mogik manie rang'iny mar tich mar B5 koro biro yudo kuwuok siling 28,000 nyaka siling 37,000, ka japuonj manie rang'iny mar D5 to biro yudo maromo siling 154 nyaka siling 167 dwe ka dwe. Wale walimu ambao walikuwa wa chini sana ndio wamepata nyongeza ya asilimia 29, lakini wale ambao walikuwa juu wamepata asilimia 5. Na hii ni kujaribu kurekebisha yale masumuzo ambayo walikuwa Naivasha, ambayo walimu ambao walikuwa wako na uwezo wa pesa za juu kidogo walipata mingi kuliko wale wa chini. Kwa hivyo tuko tunajaribu pia kuinua hawa wa chini. Winjruok manyien ni bende okelo chudo mag jopuonj ma idaro kowuok e skul achiel nyaka e moro ma ibiro go kokalo kuom lai manyasani manyiso kilomita ma japuonj wuokie kadhiye. Kopogore kod winjruok mag pesa, bende nitiere ma ok mag pesa ahinya to ne jopuonj madhodho. To wachak wawinjore kendo ni jopuonj ka act en gimo nego beni kururumo ma wawinjore ni ka pesa ni oyudi, nikech maendi ne en gima okawo winjruok e tok budget ni ka pesa yudi to wabiro winjore gi Teacher Service Commission mondo wagol jopuonj ma act kaka head teacher kata kaka principal. In this CBA, that dismissed teachers shall be able to enjoy their pensions. It is also important to say that an additional non-monetary component of the CBA, and that is the baggage allowance, has been introduced. E paro mane ochwal kod riwruoge mag jopuonj, ne gidwaro mondo mi medgi osara e kind atamalo 60 nyaka atamalo 100. Judith Omondi, Ramogi TV. Jotelo mag Kenya Kwanza omedo seyo kweth maketo sirikal tesre kuom kelo tungni e pachoka kod nyayo siasa mar akweda mar dhoudi e kind jo-Kenya. Kotelnegi kod jalup jatend piny Kithure Kindiki gikwayo jo-Kenya mondo kwed jo-siasa makelo pogruok e kind oganda jo-Kenya, kendo singo ni sirikal mar Kenya Kwanza oketo maino e loko ngima jo-Kenya duto kokalo e chenro mag dongruok ma ichwalo e kor gwenge duto ma pachoka. Iloso e kaunti ma Kajiado kawuono e kinde chwalo chenro mag dongruok e gwenge makono, jotelo mag Kenya Kwanza omedo seyo kweth maketo sirikal tesre kuom nyayo tungni e pachoka. Kotelnegi kod jalup jatend piny Kithure Kindiki giwacho ni ng'anyo kod kethruok mag mwandu mosebedo e pachoka oko winjo obed kendo. Na mimi nataka niseme ile maneno tumeona hapo nyuma hatutaki kuyaona tena katika taifa letu la Kenya. Hatutaki kuona mambo ya uharibifu wa mali, mambo ya wananchi kupoteza maisha ati kwa sababu ati kuna manunguniko ama kuna watu ambao wanatumia hiyo nafasi kuharibu amani ya nchi. Na kwenda mbele sasa wananchi wamejua
ni akina nani wako upande ya amani, ni akina nani wako upande ya fujo. Kaluore kod seyo ma jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua osebedo ka seyo godo moko kuom jotelo e sirikal ni emanyayo tulo e pachoka. Jotelogo onyiso Gachagua ni ka en gi ranyisi to chwal ngur ne migepe mowinjore mondo kaunegi okang' kaluore kod chike ma pachoka. Wale watu wanashikwa sababu ya uchochezi, tunajua ni watu ya nani, na ndio tumesema kama uko na habari ni Kimani Ichung'wah, kama uko na habari ni Kithure Kindiki, huyu ni naibu wa rais, he is not above the law. Kama ni Kimani Ichung'wah, I am not above the law. Nishikwe, nishtakiwe, Kindiki pia ashikwe, ashtakiwe, peana habari kwa idara za upelelezi na uchunguzi. Wakipata mtu wako na hatia wanashika wanapeleka koti. Jatend joten migepe Musalia Mudavadi mabende ne ochope gwengego onyiso jotelo mondo bed ranyisi maber ne rawere mag jenzi ni mar jenzi moko luwo kido kod timbe mag jotelo ma josiasa. Kama wewe unajua umebandikwa jina mheshimiwa na upate nafasi ya kukua kwa jukwaa, tafadhali tamka maneno ya kiheshima kabla ya kulaumu yule jenzi, kwa sababu wale vijana wataiga mfano wetu. Kwa hivyo sisi tukisimama hapa tuongee ukabila, wewe unafunza nini yule jenzi? Ukisimama kwa jukwaa hapa alafu unasema tuibe kura ndio mheshimiwa Ruto apate term ya pili, na wewe ni mheshimiwa, unafunza nini vijana wetu? Jotelogo okwayo jo Kenya mondo medda kanyakla maonge gwandruok mora mora kendo kik giwinj weche josiasa manyayo akweda mar dhoudi. Tuendelee kuishi na umoja kama Wakenya hapa Kajiado. Tusikubali kiongozi hata mmoja atuchochee kwa misingi ya mahali tulitoka. Kama Wakenya tusilete furugu na kuharibu amani. To reconstruct a country, kurudi kujenga taifa, ni kitu kigumu sana. Hiyo ndio pointi yangu ya kwanza. Na mimi nataka niunge mkono viongozi ambao wamesema nchi yetu ya Kenya ili istawi na iende mbele, ni lazima tuondoe fujo na vita na tuondoe ukabila. Mambo mawili, fujo na vita na ukabila lazima vikae kando ndio Kenya isonge mbele jameni. Jatend migao mar omenda John Mbadi okoni oganda luo podi biro medo siro jatend piny Kenya William Ruto kendo onge pogruok mora mora manyalo bedo motelo ne yiero mar 2027. Mbadi ne okoni oganda luo mondo obed motang' gi josiasa moko masani seyo jatend piny ni tich otame ka okoni sirikal mar broad-based tiyo ne oganda jo Kenya ka jogo maseyo Ruto gin mana josiasa mani kod agenda margi. Mbadi mane oloso e kinde nyasi mar choko omenda e skul primary ma Mikuyu e kar chung'od bura ma Suba South ne okoni migao mareno osekelo lokruok ahinya to kaka ichwalo poka mag omenda ne counties kod kuonde chung' ute buche ka okoni ODM biro medo tiyo gi UDA nyaka yiero mabiro. And wan wang'eyo ni jatend joluo en Raila Amolo Odinga. And wabedo piny kendo wawuoyo kendo wanyise kendo embo nyisowa wang'eyo gima wadhi timo. By next year ubro neno kama wachiko to nyaka wati kanyakla gonjelogi. Onge yo machielo kendo. Nikech ng'ama wacho ni onjelogi ni onjelo ni tich otamo. Ito tich mane motame to lam tiloso Suba. Ibe wikonyi edieri kiriwori gi jomoko malut supermarket ni tich otamo Ruto to Susan sani kowuok Abuya to ringe lam nyaka dalane. Ito tich mane motamo Ruto tuwinjo kanyisi ni Ruto omiyo ya thuolo. Omiyo ya tich momiyo thuolo masego sei ni ndara ni koro ningo jo World Bank okelie pesa. Ito kare ng'ama tich ne ok otamo ne en mane? Mondo kik wabed gi enemies mang'eny ka wadhi mbele. Nyaka wabed gi jok mani aina ko manyalo wacho wechegi tiwegi rum kuma wachgino. Kik wawuondre ni kuma wang'iyo 2032 2050 something go ni jomoko ok ng'igi. Ji ng'iyogi mang'eny and jomoko ng'iyogi gi intentions mabe ok beyo. Omiyo ka wapango kaka wadwa dhi nyime nyaka siri bed mang'eny molo miulo.
Kawadhi mbele ni komiti mar NGCDF e kar chung'od bura ma Alego Usonga ogolo omenda maromo $11.5 mag basari ne kuonde tiegruok mag lwedo kod mago mag mbalarianya. Kano wuoyo e kinde golo basaris go e log tich margi e boma ma Siaya, Manager Amos Apollo owacho ni omenda go biro konyo jopuonjre maromo 1,150. Owacho ni sir makamago oriwo jopuonjre 605 mag mbalariany kod jopuonjre 545 mag kuonde tiegruok lwedo ka ng'ato noyudo siling 10,000. We are going to release a total of 11.5 for universities and colleges. And the number of students that are going to benefit, total number of students is 1,150, of which 605 are university students, gaining a total of 6,050,000 for colleges, KMTC, TTCs, and all those tertiaries. A total of 5,450,000. Earlier we had released for the scholars, boarding secondary schools, and because of this we delayed a bit because we have not got enough money to pay for them. But because now we have the same amount that we had allocated for the payment, we are releasing checks totaling to an amount of 11,500,000. So we want to urge our students, once we're in our colleges, we do not need to get involved into other activities that did not take us to colleges. We want to tell you that you are in colleges being supported by the government, being supported by the parents, and so we expect you to do exactly that. Riwruok mar jopuonj mar NAT koro dwaro mondo mi piny owacho omiluora kendo olo chik mar chwalo omenda mar somo ne skunde e atamalo 50, 30 kod 20 e tam katama nyaka higa ruma ma oketie lera kod jagoro maduong' mar NAT Collins Oyu mane oloso e kinde nyasi mane okelo kanyakla jopuonj e bwo riwruogno e boma ma Kisumu. Oyu okoni skunde chandore nikech deko mar omenda kowuok kuom piny owacho gino maduoko somo pinya. Nyaka sani gi juma achiel to iloro skunde, omenda mar tam mar 2 pok oter duto e skunde. Relationship with the TSC, our employer. Piga picha tafadhali yao. Now, anybody recruited into comprehensive medical cover, we are wasting a lot of money, a lot of resources in the group life cover. And TSC committed to talk to Treasury about group life cover. I've given an ultimatum of 3 months. 3 months. If not so, let you get back your medical allowance. If we don't address the ratio of 50, 30, 20, the sufferer in institutions are the heads of those institutions. Because parents know that the government has catered for free education. So we appeal and we want to command the Ministry of Education. Can you adhere to capitation regulations about the ratio? Nyakora Mugejwang gikanyo adwani wakao yoyo madundo gisani wasoma nemo kukuom ote mauchwalo no achiel kachiel kama wantiere live e Facebook. Frederick Osuru ngisa kaino Imre Joyce ngisa ni IEBC toti ne jopiny gi ratiro kik gidonjre kik gi nind
konchiel. Wacho ni an kaka jakanyo mar ODM an gi geno ni tend ODM biro miyo jopiny thuolo mar yiero jotelo magihero kendo manyalo tiyo negi makare. Otieno maber ne wuonwa mano Pastor Michael Osuru gi kwarwa Jaduong' John Otieno ka gintiere gwenge mag Utende kaachiel gi brother Joakim Osuru gi familia ne ka en Kakuzi Makuyu e Murang'a County. Mano Fred Osuru entiere Dandora Phase 2. Bernard Opole bende ng'isa ka eneo Imore Joyce IBC oti maber kana Nyong'ong'a School. Nyakwara Mugi Ajong' med kete Ramogi TV chwalnwa paro duto kotudore kod weche manyien mag ang'ich welo. Akaw yo madundo aduoga dhi mbele kod weche manyien kik idhi mabor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mondo yudwe ni kaka sikiza tune mari D star 860 star 418 hash. Ramogi TV enod jower duto. Excuse me, chungane, inyalo tera Devi garage? Taxi, bendi inyalo tera Devi garage? Abro bedo machiegni kodi nyaka chieng'. Samora marma ini dwaro sanju buti, ini biro yudo mana kan machiegni kodi. Ano kabiwei. Mano wach maber. Very good. Koro sani singo maradek. In kende ema biro heri. Machiegni kendo Nyakwara Mugi Ajong' wadhi mbele kod weche manyiena. Wakelo ni siganda Sami Ong'onga Wamuri wuod Seme ma okawo nyadhi mar twech kamare kendo dago ngima mar kinde duto rwako kit twech mana molos kod jolony maloso tweche rang'iny mamalo ma dho ngere luongo ni designers. Simfros Okinda nolimo Sami e kar dak mare ma Kibra, Nairobi kendo twak kode. Simpros maendi en suit milongo ni Valentino. Yes, ma brand ma Sami iluonge ki in gi energy moro be motegno. Mae jomoko luonge ni Moshino kaka jokongo giluongo ni Moshino. Mano kaka ginyalo luonge. Yuji Yamatia Yamamoto. Ogudu ni ema koro ene benchmark manyiso ni gimatimo ni. Jomonge gimatimo ni kone na gi lebo ma signature ni. Ang'eyo ni wuoro ni kawan kanye to ere kaka ne wachopo ka. Adwa ne duoki chien matin. Wuoth machiel kachiel terowa nyaka e kar dak ma Kibra. Donjo wa odni goyowa gi buok. Shirt ni iluonge ni Versace, ok ni Versace. Iluonge ni Versace. Okay. Yes. Maendi Italian designer manodak Miami, Florida. To non chwade gi bunde 1995. Neni love triangle. Nafas mora mayudore odni opong' kod gige twech kowuok kuom lewni, ogute, okwajo, wuoche, misip, winyni kit rwakruok mora kata kit twech duto yudore ka. Ok en gige twech ma wang'iyogo pile Nyakwara Mugi. Maendi iluongo ni Roberto Cavalli. To wuoche ma nyisi cha en Norby Cavalli. Yes, Norby Cavalli watch. Koro designer nitiere mopogore. To kaponi winjo ni ma Cavalli to maendi bende Cavalli. Gin wede. Magi chalo wete. Mwandugi gin molos e rang'iny mamalo kod jolony mawuok e pinje jowagunda ma dho ngere dendo ni designers. Law kaponi dwa nyiso ji ni law no en law
ma adier ma owuok e kambi ma law owuok e law maler ma kirwako dendi to sami miyo wangi tiwinjo mit law. Twech mwagoni iwacho ni law iwinjo mitne kimiyo wangi kirwako gima legit, gima en gima dier. Koro jomong'eyo bro neno gima ketoni. Iwinjo tag molier bro neno ni tag ni iwinjo lawni en law ma legit koso en law ma ng'ato molos River Road ka. Ma kaponi onge chakre 85,000 gi 100 to kidikete dendi. Ma iluongo ni Giorgio Armani. To en gimoro ma kirwako kata wangi kama en dax ma kirwako e wangi to goli be kaka nyarodiero. Ineno mayom. Anene. Yes, ineno mayom. To gin gik ma legit ma kata chwad piny tok tore. En gimotegno. Shades ma in go ka. Yes. Kid bei chakore adi? Yes. To ma beche ng'eny ahinya. Isetiyo gi pesa di nyiewo shades. Ma to kawuondi kionge 30,000 madhi kod 5 en mbele kacha kionge go to kirwake. Ok dirwake wangi. Ma en od Sami Wamuri, jomoko luonge ni Sapi, kaluwore kod kit ng'iyo mare mar rwakruok mar lewni ma nengo gi ong'awre. Tok seto kendo gombo kit twech ma koro rwako odni mokete diere, wabedo piny ne twak mar ng'eyo matut kit rwakruok mar Sami kod kaka nochako bedo kod ng'iyo makama. Sapi ni en ang'o to nowuok kanye? En rwakruok ma ne jo French mano colonize Congo. The Francophone colonizers wasunge gi ne bironga gi lewni to rwakore to sungore ne jorotenge ka gino ukiae to ukiae. To kane gisungore ne jorotenge mane gi colonize gi gine yani West Africa, mostly West African countries. To jogi neno ka gitimore to ndalogo jarateng onge law, jarateng nen pien moro miketo mbele ni to kendo chaketo chien e toki ka. Koro jogi bange ka koro mtumbo chako biro to mtumba gi ne elep joka. Koro ng'ama onge goni ng'ama onge nyaloni ochako yiero mtumbani. Jo Francophone gi, jo Congo Brazzaville, jo Cameroon, jo Senegal, jo Ivory Coast, jo Congo Kinshasa. Koro akanyo jorotenge koro ochako rwakore kamano. Koro West Africans to pod timo sungruok go, gisungore ne wasunge sani. Sami nochako twech chon kapod okidoro. Gimomiyo ne sapedi kora chaki kamne adonge gi babana. Notiyo ne Mwindi. To nwadak kodi kamoro achiel. Ne ndalo maduong' mansionette moting'o rumba boro. To wan koro ne wane quarters. Nyithi wainde rwakore mamit. Samwa watugo kaka nyithindo. To sama koro chopo sa rwakruok cha, anarwakora kaka nyathi jatich. To gin to girwakore kaka nyathi tajiri mar babawa. Koro chieng' moro ne awuok piny tadhi anyiso wuon nyithindogo ni yawa. Aber rwaka kaka irwako nyithindegi. Mwindi no nokona ne an okan babani echa. Gino nomoro Isami kendo nosingore ni obende chieng' moro nyaka to nogo twech. Wuoche nonyiewe higni mag 90. Mano emano yawone rangach mar twech. Higni buora bang'e, mae kido makoro Sami odake kendo ng'ere go. Bedo ni magi mwandu manengo gi koch, Sami oikore dhi okang' mora mar tieko riyo mar nyiewo kit twech modonjo. Kik we ni Sape rwakore ni Sape nigi pesa. Sape ng'ama thagore marach. Moko be dhinga moko lokore jikuoge. Jokungo mang'eny nitie jela. Ka nyathina mancha mathini onge, nyathi makoran godo matinni. Ana nyalo save pesa ta yie nindo kata kech, kata wiga dek nitiere kaka chiemo ta ichamo gi mathin kabisa. Ineno gine impression michiwo ni. Achiwo ni ana wuona hero gima timoni to impression ni jijaji mopogore ogo ka. Kata kapo na dhi e public place kaka koro club, a lounge, nitiere ji manyaka binga ira manyaki anyiew ne gimoro. Kata mana winjruok makare kinde kod osiepe nolokore. Relationship wise gini endi chendo. Nikech kiparo ni nyako bira ot ka. Nitie lepa moko ka mok adwa ni kata nyako mul, kata mino tok mul. Samoro boketo pasto wango, to lawno kama dhi yude kendo onge. Rwakruok ma Sape warwako gik ma unique. Maka neno godo ng'ato elewni moko mwinjo kana choko to adonate go. Kata mana ka approach nyako modhi e social media handle na, to ng'iyo pichni go,
to ng'iyo ka ng'eny gi nyalo wacho ni ni samora kwelo nikech moro be nosenyisa. Sami lero ni kata obedo ni ne osetemo matek mar keto anyuola mare kama ber, samoro winjruok tamore e kindgi bende. An ma at least anyuola na sani wacho kisungu nikech an. Ji osomo matin ok nosoma inya kata kaponi gisoma inya to gisoma inya nikech an ma in relation to my family uncomfortable. Gima timoni gino o isolate kata gi some family members. Ok walimre, ok gilima. Abe nachako na limo korido ka samoro ilimo ji to jok limi kora bende. Ne wadwaro ng'eyo ni to en chenro machalo nade ma Sami ni godo gi mwandu negi. I would love one day mondo abed gi museum na. Koro gik marwako gin gik ma legit to meet. O gin gik ma en law kaponi mako mato korido ka en gima it's a very interesting thing. Will okanyandiko nikech sapen ng'ama koro aweyo legacy. To ka we legacy kata chieng' mathono gigi kete lel kacha mondo ng'ama jachan madala cha nikech bi ka Nairobi ka idhi ka seme jachan ma pokorwake law kata ilani ikwanyo matimiye to yani jogo bro ng'eya kata ka kora onge ka koro ng'ato ka osatini orwako to ng'ato zoom ne to kon bwana bingis satimi rwako ni kitwech makama koro miyo Sami mabende koro gie thuolo ni ung'eyo gimomiyo iluongo ni Sapi tije kendo sebedo ka idhiale e pinje jowagunda nikech okenge mosegoyo e dak e kit ngima makamano. Simfros Okinda, Ramogi TV. Eweche mag tuke en ni tim Kenya Harambee Stars omolo e piny libamba ma Tanzania to kuok pachoka okinyi makawuono. Tim no mitayo gi kocha Beni Makati yoro e tuke mag osiepa mokelo kanyakla pinje ang'wen moting'o Uganda, Tanzania kaachiel gi tim mar Senegal. Tim no oting'o jotugo 25 ma osebedo ka timo rako e alap makasarani Annex kuom juma achiel. Makati biro tiyo gi tugo ni e rango rang'eny mar jotugo motelo ne tuke mag CHAN mabiro chakore tarik 2 dwe mar 8 e pinje mag Kenya, Tanzania gi Uganda. Nyakora Mugejwangi kanye machopo gode giko mar weche manyien mag ang'ich welo midhiambo makawuono. Dorothy kawuok Ranen wacho ka ni jo TSC otimo maber kuom medo sara jopuonj tiyo mateka. Alex Seta mar Yoga Primary School wacho no news bang'i ya kanisa. Ramogi TV leradua. Obila Derek Director mano manda Kanims Academy Kabondo wacho na mora kod chenro mar Ramogi choponwa e yo makare. Nyakora Mugejwang medkete Ramogi TV kalure ni pod wantiere kod chenro mathoth kata kamano wacho pe giko mar weche manyien mag ang'ich welo warom kendo kang'oromo kanyo sadek e weche manyiena mag oimore. Oriti masani nyinga Joyce Oduor nantiere kae kod jaloko marwa Elizabeth Otieno.